ma ok ti bende biro register kaka members. To bende mano bende ma kela penje mara machielo Dr. Eli kalure ni bing'e ni joma tiyo to bing'e ni ok ginyal ringo kalure ni nyaka sani koro KRA ong'eyo omenda ma ichulo gi dwe ka dwe kendo gin to lai mar ng'ado gi olere yo makare. Penjo ma bende ponono nyalo bedo kata kar nengo e pach nyako Ramogi Ajwang maneno odiochieng' ma kawuono. Kwatiyo ranyisi jago matimo ohala ponono en okia lai mar pesa moyudo ponono dwe ka dwe ok oyangore yo makare ponono dwe ni onyalo bedo no yudo kata omenda wati kata kod ranyisi 200,000 dwe machielo tiyo kata kod oyudo kata 100 dwe machielo oyudo kata 1,100,000 ginto margi ni biro bed king'ade yo machalo nade ata malo 2.75 mar mondo mi jo Kenya duto bed maromre wang'e ni sani ngima tek otek ne jite obed ne timo ohala kata obed no ndiki e tij andika. Paro ma sirkal nigo gidhi tiyo gi gimiluongo ni mean statistic, mean testing. Koro ibire dalani, to ing'e ni sirkal nigi yore mang'eny ma ginyalo ng'eyo go nweng'oni. Sama iyudo pesa e M-Pesa, kogo ting' mathin to ing'e ni nitie excise moro madhi ne sirkal manyiso ni Joyce oyudo 4,000 ka. Koro ma ka gitiyo gi data to ginyalo ng'eyo malong'o omenda ma ng'at ka ng'ato ma jo-ohala yudo tek ni okalo e channel mar bank to gi M-Pesa. Koro mano to ok tek mar ng'eyo omenda ma jopiny yudo. Gima dhi timore ni ka oseng'ad japiny moro amora omenda ni to ok one ber mar chulo. To koro bedo gi chuny mar ng'ado ni koro an pesa na kichula to chula ufuku ma ok lu channel moriere eka mondo kik sirkal ng'e ni an gi nweng'o maromo kama mondo achul omenda ni. An kang'iye taneno ni gini ochiwo thuolo manyien kendo ka jotendwa nigi paro maler ta gichako alternative health insurance scheme ne jok ma ok bi register gi social health insurance fund. Kech kaka nyisi ni samoro jowa mang'eny kata ming'ado ok dhi e osiptende mag sirkal gi nikech weche mag mibadhi gi inefficiency. Ng'ad ting'ado gi kendo gichulo mondo kony jomoko. To kata jok ma ing'ado gi mondo gikonygo bende samoro ok dhi e thieth kuonde mag sirkal nikech kaka thieth chalo kuondego. Koro aneno ka gini dhi ka ok ong'iye maber to biro create alternative private business. Kidhi e piny mar Rwanda gin gi community health insurance scheme to ma jopiny form their own health insurance kendo ging'iyo kuondegi mag thieth giwegi. Kenya ka health en tich ma is devolved, en tij jo sirkal mag gwenge. To gimomiyo sa choko to koro en tij jo national sirkal mamalo to koro ka gisechoke mondo ang' pesa ni odhi ne sirkal mag gwenge mondo ochor weche mag health gi bedo ni nitie ng'ikruok. Koro kuondege ma ng'ikruok go biro chakore kamano. Kopogore kod omenda no mibiro bed ka ijuogo mano ma social health insurance fund